kata machiwo apiko nikech wamiyogi ga warning. Mani ne baseman onego mi upuoch gi pak. Anane KRO boda sako atiyo Kibera. Kibera no KRO no oyudore boma ma Kibera. Wan go office yani opposite KCB Bank. Wan sako wanopo kwari yudo ng'ama timbe ne yombe kata manyalo bedo ni tiyo e tok chik ga piko nikech wamiyogi stakabadhi ya kutosha. Ng'ano koti otimo maundu te en gi reflector mar sako ineno ka super German orwake ka en mani pod waloso gi achiel samoro watiyo kod gi lil piyo mara okarwako. Ng'ano luor ong'eni details ge didong somewhere didong kamoro nikech tinde kamera opong'o piny. Koro yudo ka ng'at ma en onge sako then wan gi challenge mang'eny e area kaka Kibera nikech yudo ka nitiere ng'ama onyuol Kibera kanyo men kitambulisho mare siemo Kibera kanyo e area monyuole to in kitambulisho mari siemo dala. Koro bro nyisi ni an ka onge gimi bro timori nadi onge kama inyalo tera nan dala. Lakini wasebedo bende kwatiyo gi polise e achiel kachiel mar fuambo joma richo mondo watimre nadi mondo waluok sekta mar boda. Aparo ni kaka OCPD ma Kilimani watiyo gode machiegni ahinya katigo ne simu Saadi obro mako simu bwan kichonge ni in chairman. To nyithindo mineno matindo gi bende wasetemo kata nyocha mar ndalo mar Ramadhan ka ne watemo sana nikech ne wayudo ni chieng' ma sherehe nitie nyithindo matindo gi gin ga imiyo gi apiko mang'eny sana. Chieng' no noamua ma watimo operation gi askeche. Nyithindo matindo momi apiko ma under 18 gi kwa yudo gi apiko en ni make timaka apiko. Kose mak kijana ni nyathini timak gapiko tiluongo janyuol mare. Wadwaro janyuol to wadwaro wuon apiko. Ka piko margi ni janyuole momiye to nitiere fine manitimruok nade manigoyo mano koro nwaketo marwa kaka wan kaka sako marwa ni wadwa timo operation nikech yudo ka rewere gi giriemba piko maracho kikata ni pikipiki moriembo no speedometer ne ochopadi en oriembe ma kamango nok godo no nok mbele. So chingno naneno kan watimo operation kendo napuoyo deputy OCS marwa ma Kibera nokonyowa. Lakini koro mana challenge kama nitiere jonyuol gi wambe nwa kwayo gi kata ka nyathi owe school gi kore tineno ka chunye nitiere riemba piko tiege mokuongo tere driving school kata gigi tinde nyaka wajumbe magwa mekor gwenge golo pesa mar driving school. Tere nyathini odhi opuonjere riemba piko. Kose puonjore riemba piko ketne insurance e pikipiki ne cha. Kiseketo ne insurance manyene gik mag tich magwanda lewni marasmi mag tich. Nitie lewni mag tich, nitie leather jackets, nitie leather trousers to gi knee guards ge. Manyene nikech sami gade nyathini ni gik maber mag safety kata ni konye mondo ne future ne mambele. Lakini kinyiewo ne pikipiki tini gi pikipiki duka onge gumora mora minyise ni ndara kiluwo matin wrong kiluwo matin right en odhi adhiya ichalo ng'amo kawo nyathini to dhi ochiwe lwet tho mondo nyathini odhi orom gi masira mbele. So koro wambe kaka wajoma jopiny wawela umuru jo boda ahinya but wambende wafuatilia wabede gi chenro motegno mar tiyo gi apaya. Yes. Mono kama wantiere karka ng'eni nitie paro mopogore adongi dakika achiel kende taka oyueyo kato bang'e ang'wane kaka Victor Ochieng orwako nigard beni mesani ogeng'onwa kachiel gi helmet ma eri ang' irwaka kapok ang' waka oyueyo mondo mi ang' wane kaka entiere. Kata kamano penjo kaka bende jok moko mosemako monyalo wacho ni ng'ane wasechungo e tich kaluwore gi tim marach